kendo riwruok mar jodong suba kotelegi kod ker mar sube kaunti ma Migori Japheth Riogi okono josiasa e kaunti no kod gwenge mamoko e piny Kenya mondo were kod siasa mag koko to ahinya e kuonde liete. Riogi mane wuoyo e kinde manotelo ne jodong sube chiwo otegi mar mos kod kwe ne familia mar mosenindo kansila machon George Odalo wacho ni en gima rach ni kuonde liete oseloki paw lweny kod moko kuom josiasa matiyo kod liete kaka kuonde mag manyo ombulu. Owacho ni josiasa e kaunti ma Migori kod gwenge mamoko e piny Kenya nyaka koro go siasa mar kwe. Group mose yuorowa miyo gonwero kama na iya yudala wa without ng'iyo okdotoma kweni mwadwaro nikech kopo nono ni jasiasa obiro gi mrengo ne mar biro dwaro huma mar siasa obiro ketho liel mere nitie oche nitie nyiweni nitie jiringa to mato kali kombe tur man to nyiso ngwana mane koro na kwayo ka ng'ato ka ng'ato mong'e ni biro ndalo siasa ni ogo siasa mamuol okotama jo siasa ogo siasa mamuol to wewa omiyo na kwayo kata nyithindwa ma support jo siasa go giyie gi yore sa siasa be podi wabiro rito siasa 2027 to siasa bentie kamigoe to kik goe saliel sama jini gikuyo wakwani jo piny kachiel go siepe gi wede duto te mabiro ka gima duong' moket mbele waket kwe mar Jehova Nyasaye kansila onge ne jakwe kendo kuonde duto te mane entiere nohero ga kwe koro kansilas duto te mabiro ka kachiel jo siasa wetewa maduong' watim en kwe waonge gi koko kendo wakwayo ni kik ng'ato poka biro gi rieko moro mar kelo nwa koko omiyo wakwayo ja siasa mora mobiro warwake to biyo gomna siasa to wugo dhia gi kwe ma ok waneno ni oloso plan moro mar kelo nwa koko. Sasa malwenyo wuok to mago mana nyithi mine mago mana chuo mine ka nyruoko wuok mine madongi nyithindo kiye nyithind mine matho koro wakwayo kwe makende wang'eyo kaka siasa chalo sani ta wakwayo jo siasa madwaro to gimantie ni waikuru ngei gi kwe mondo kwe obede Migori County.